ODM de kanye. Iwinjo ka wadonje broad based nikech gima duong' maneno sani an aywago n'oganda luo ochak pangore matok Ruto ka wakao the main seat. Wakao the main seat makok en ni wan to number 2 nus sirkal. Koro mano path makawa luo. Mo wachi ni ya wariwe uru kamoro achiel mondo wa pangre wadhi uru. To watimo mano. To kakoro weji kaset bigiri oko magandhoge makadhoge kae to jo insist yala la tibim kae to samuru wuok no wan koro wadwaro na kalonzo. Koro mane manga kona an weya uru wuotho go ikone mondo wathuthni nyaka rum. But ang'eyo ni kuma luo dhiye ok en chama. Gima luo dwaro gandalo duto momiyo gisebedo ka giluo Honorable Raila Odinga en the presidency. To kendo presidency ni nigo ande. Omiyo gima ng'ano wacho no kakure mwaluo to require ni ji oriwre. I have no problem. To ka jomoko baro go tela tibi, jomoko dwaro digiji, jomoko dwaro Kalonzo, jomoko kia dwaro kia Maraga, jomoko dwaro kona jithuro kanyo to na kakoro wecho kikore ka dhiura dhia aware.